Wachako koda kaunti ni ma Kisumu kamoro ne jopiny mawuok kanyere gweng' ni Masango mayudore nyaka sub kaunti ni ma Kisumu koro ywagore kaluwore koda pi mabende osiko daro gi kinde ka kinde ka gidwaro mar mondo mi piny owacho oyiene kaka inyalo resgi kendo gonegi ohinga mabende koro nyalo miyo gidar kinde ka kinde ka gitwak koda Kala TV giywak ni gisebedo ka gidar e kinde duto ma koth chwe kendo gino endo osemono chenro mag dongruoge chopo negi kata timo dongruoge magi kendgi giwegi. Kuom mano endo gidwaro mar mondo mi jotelo bi kanyakle neno kaka inyalo kony wachno endo chuth ber. Rose Akoth Adede, wago erokamano ne jotelo mokelonwa gik moko kuom chopo to nikech ne gineno ni pi ohinyo josango ka giparo gi chunygi gi ng'uonogi mondo mi gikel ne jogi gik moko mondo mi okonyre godo. Gladys Namalwa Amba. Ombi langu kwa serikali ni hivi, wasiwe wanatuaja ati kila wakati tunategemea msaada. Puothe wadhi, gwend wadhi, wahinyore nyaka udi. Koro skunde bende kaka nyithindo nyalo dhi skul onge nyaka buge dhi te gi pi. Kitu sisi nataka sana ni dike. Kama naweza fanyia sisi dike, tutapata nguvu ya kufanya kitu. Kama watu wa Homa Bay